serikali. Jodak ma Baringo North buono bago ng'anyo wi monj mosiko timore e gwengego magiwacho ni piny owacho oserem tieko. Mabiro bang' japuonj maduong' moro ma muofu nonegi gi jonjore manomanore gige lweny e alwora ma Namba, Baringo ma Nyandwat odiechieng' manyoro. Kotelni gi MCA margi Simon Soi, Michael Chebon, jodak obwogo wuok e duond bura mar UDA, poni mano e dhok ma piny owacho nyalo winjo. Jopuonj ma gwengego oseyo piny owacho kuom rem tieko monj ma osekelo tho mar moko kuom jopuonj, ka koro gibwogo bago ng'anyo. Jodak ma kono to osingo chako bago ng'anyo chieng' wuok tich nyaka chieng' piny owacho winj ywakgi, ka jaod bura ma Keyo North Gideon Kimaiyo okwayo oganda go mondo mi ohore kinde ma piny owacho temo duto manyalo mar duogo arita e alworano. Hii serikali imetuchosha. Tumeangalia hata serikali ya mbeleni walikuwa wanajaribu sana. Serikali ya mbeleni ilikuwa inajaribu sana kwa serikali ya Jubilee, lakini hii serikali nyingine sasa hii ya Ruto mwenyewe amekataa kutusaidia. Mimi naomba watu ya Baringo wote, Simon Soi, Bartaba na mali wote wenye wameafektiwa, waje tuhakikishe, waje tuende maandamano mpaka hii serikali ikuje chini. Tuende maandamano mpaka serikali ikuje chini kabisa. Hakikishe kwamba wamekuja kutuokoa. Kama hawa watatuokoa, waje tuende maandamano mpaka mwisho. Unfortunately, Teacher Thomas was a blind man. How could a blind man go fight? So, I just want to ask teachers, it is high time we come out of those classrooms and protest against this menace, against the teachers. Kwamba hii shida yetu ya usalama imekuwa kero kubwa sana, haswa kwa sisi na viongozi wa kutoka sehemu hii, kutoka Baringo, Elgeyo Marakwet. Mheshimiwa Waziri Kithure Kindiki has given me additional assurance that the fight against banditry will be vicious and will be merciless on these bandits, and we will scourge them out of these hiding places so that our children, our prayers are heard.